Njore kod tich makamano. Aparo kinyo jabungu hin benda ke lietwork kaluore kod petition masani ntiere doho mabendo dichi makawuoni bro bede king'ado bura mare. Mokwongo IBC kaka commission en part ma constitutional commission ma onego gibed gi autonomy moro. Kaka okilo wacho cha nitie nying moko ma nokobedo shortlisted. To bang'e wayudo ka jogi biro e interview. Kore ma jogi odhi e court ni jogi nying gi nochopo nade kar interview kae to wach shortlisting ne gionge. Mar ariyo en ni kaka okilo wacho scores kar chairman kae. The selection body onengo chiw ni ng'ani no yudo atamalo kamae. Kwa recommend ng'ani nikech en kamae. To okni koro obedo gimoro ma koro wakia ni interview no tim nade. An ka kora neno ni gini noko time maber. Kech nitie jomoko ma ne nitie secrecy mang'eny. Ka wachako nitie jomoko ma onge list. Kendo bang'e yudo ni omed jogi. Criteria mane gitiyo go nikech gimang'eyo ni shortlisted candidates ema dhiga interview. Okinyal kelo ng'at moro bang'e ni mabe ema biro interview. To be gi kono ni nitie jomoko ma ne waneno nitie jomoko ma gibiro nyaka interview. Then gigine ni wach conflict of interest. Kaka ni neno Katwa Kigen no tamore ni koro wach conflict of interest. To kaka sama jogi ne timo selection for shortlisting. Did they not no gineno gigi ni kawa keto ng'ani kawa shortlist ng'ani wadhi bedo gi conflict of interest. IBC and commission moro ma nyalo kelo gik mang'eny e Kenya kae. To josiasa sani osechako kawo advantage wach kaka selection committee okotimo gino maber. Josiasa osechako hype gino ni neno kata kaka Gachagua gini ne wuoyo e wach IBC Kalonzo gini